ODM e kaunti ma Nairobi koro medo kwayo rowere mong'ere kaka Gen Zs mondo yiego badi gi piny kendo rwak wach mar twak. Kane otelnegi kod jokanyo ma Mabatini Wilfred Odalo, jotelo koro ne olero ni dongruok makare nyalo mana yudore e thurka ka jo-Kenya onyayo kwe kinde duto. MCAs go bende opuoyo okang' mar jatend piny William Ruto mar wuoyo duol mar jotend migepe kendo gidwaro ni Ruto mondo obi onon maler jotelo ma ochano walo e duol mar jotend migepe. Jotelo go bende okone jatend piny mondo one ni odewo rowere lemo ma ibiro walo go mar chiwo kata mar duoko dwaro margi. Wach gi maja kwe maja kom lando ni wan kaka onagi waunge. Makwongo nyaka wang'e kaka onagi jakom osebedo ka dhawo ne Kenya. Kendo nyaka wang'e kaka onagi jakom oseneno mang'eny. Magi noneno chon. Winjruok madhi mbele ni en mana winjruok manochakore. Koro ojo mede mana mondo koro dhi mbele mondo gigi obede yo maber. Wan kaka onagi sasa mineno ka jakom otimo gimoro nyaka ipim gima nosetimore chon. Gik ma jakom neno sani in ibiro nene bang' muda. Koro waung gima jakom timone mondo gini konya obed kod kwe. To sani koro mondo jakom odhi mbele mar mai mondo Ruto kaka nyosego serikal piny. Koro bed piny owuog jopiny mondo kel serikal moriwo ji te. Parties te mani Kenya kae oriw moyie bedo i muungano mondo los serikal achiel mar oganda ma Kenya te. To yier joma nyien manyalo tiyo tich ma jopiny. Maonge kabila, maonge tuku nyithindo, ma oketh pesa jopiny mondo Kenya dhi mbele. Anyiso Gen Zs ni kata jigore gini 10 to chieng' mar achiel ji nowuo to wuoyno iluong dialogue. Kaka wawinjoga to nyiso joluo baba mamiyo direction. Ok ni ng'ato to Gen Z to idwa wang'o Kisumo, idwa wang'o Migori nikech ang'o? Wasewang'o Lambo owol. Kale loso ni onge wo. Kopogore gi mano jopuonjre mambala